Jakwaram gajwang dakika oskadho pradek tuk sadek mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni twak marwa e chenro maromo kinyo nyaka gajwang chenro ranyisi go magiyiere chenro kabich ka higa piny ngima jahingo chieng' kedo chieng' weche motenre kod aluora omiyo kinyo maramogi okinyi mawuono kinyo twakie en kotenre kod ting' tiere godo kaka oganda e bero aluora obed kama wadake kama watiye kata mana kama bende wanyalo bedo ni wawuothie. Nyakwaram gajwang omiyo kinyi makawuono thor weche mabende biro bedo kwatwakie en kotenre kod bero aluora. Ere kaka wanyalo bero aluora magwa? Parno kama bende odiochieng' kama odiochieng' makawuono ihingo e piny Arabia. Bende kik wiwa wil gi thor wach mabedo mipek mano e odiochieng' aluora mano ma higani. Drought resilience, education and land restoration. Manyiso gi dholuo ni kedo gi oro jiwo nyak kata nyadhi mano mar lowo e kinde mamoko. Omiyo oronwa ote lai mago mag machuok aredi ka uchiel nono mbui mago mag Uganda bende yudowa achiel kachiel. Okinyi makawuono adhi bedo gi yawuot luo ariyo kanyakla kod e county e studio county be adhi bedo gi Stacy Atieno e yor lony mano mar Zoom. E county mano ma Bondo bende adhi bedo gi jal mong'ere kaka Victor Okelo jatatije mago mag wi forest mabende biro bedo ka tudre kodwa. Kata kamano e studio marwa e county ma Nairobi antiere gi Johnson Ong'anya mabende jata chenro mano mar riwruok mong'ere kaka Mentor Mentee Alliance Kenya. Johnson harwaki machiegni chenro mar mbako romo nyalo moso onagi okinyi makawuono. Jokanyana ako okinyi kawuono kama TV omiyo wathuolo makawuono twak e wach World Environmental Day kawuono ni. To kawuono onego bed ni wang'iyo ni to wan gi ting' mane kaka rawera matindo e rito aluora marwa. Kuom nying kaka wach an Johnson Ong'any atayo chenro miluongo ni Mentor Mentee. Gima watimo en gi environmental conservation leadership ok nyal timre ka wang'iyo aluora marwa. To kendo community Kenya University Environmental Association komedo wacho tarie wabong'ere amenya agwero kama nyakini ang'ini biro bedo kinyi kod riwruok mabedi wuoke mong'ere kaka Mentor Mentee Alliance Kenya. Biro bedo kinyiso ni riwruok makamano osebedo ka bero aluora kata mana machal nade. Kopogore gi Johnson bende antiere gi Stacy Atieno ma en director ma Kojolo e weche mag aluora kod bunge e county mano ma Homa Bay ma bende otudre kodwa yor lony manyasani mar Zoom. Stacy kinyalo mana winja amosi ni misawa Homa Bay uchiyo nade? Erokamano ahinya Sharon, ageno ni jo Kanyanam winja bende winja ka une studio mar Radio Ramogi. Mana kaka isewachono, nyinga en Stacy Atieno, director ma Kojolo e weche mag aluora kod bunge e Homa Bay County. Erokamano. Amor ahinya kuom bedo e twak makawuono e weche mag loso winjo weche mag kod puonjruok e weche mag rito aluora kod koro lwasi. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya Stacy kendo machiegni. Nyakwaram gajwang kopogore gi Stacy bende adhi bedo gi Victor Okelo ma en jatatije mano mar riwruok mong'ere kaka We Forest International. Obiro bedo kotudre kodwa kintiere gwenge mag Bondo e county mano ma Siaya. Kata kamano achak kodi Johnson Ong'any niwacho kanyo ni iwuok e duol kata mana riwruok mar Mentor Mentee Alliance Kenya. Inyiso kaka samoro riwruok makamano ukedo ne aluora ka bedo odiochieng' makawuono en odiochieng' ma bende piny ngima hingo odiochieng' aluora. Kabisa anyaduoko erokamano. Koro gimomiyo ne wabiro gi organization miluongo ni Mentor Mentee Alliance nikech isewinjo ka ker nowacho ni entiere gi ambitious plan mar pidho yiende bilion 10 kochopo higa mar 2032. To kuom wacho adier gini nyaka watim kanyakla. Koro nowacho ni wan rowere matindo ma osebede space madhi kata higni 4 higni 5
to kendo nitiere rawera ma pod koka donje e space mar environmental conservation. Ere kaka wanyalo biro kamoro achiel to mondo waendeleza gima sirikal be timo. Kasto kopogre gi mano, gima be nokelowa kamoro achiel en on leadership and governance, nikech gimoro achiel matimore. Alwora marwa kuom wacho adier informs a lot of things ma wanya timo as a community. To gini nwachako kane wantiere e university, nikech koro ma nokelo students from different backgrounds. Ma anya wacho ni ne timo engineering, moko timo environmental science, moko timo business. To gima ne koro washare in common niya, ne wanti gi passion ma wanyalo ni warit go alworawa. Nikech rito alwora ng'eny ne wawacho ga ni en pidho yien. Bang' pidho yien ang'o matimore? Nikech ka ber onego bed ni wapidho to wang'iyo ni yien ni odhi dak nade. Be wamiye ginene, wamiye chiemo. Chiemo ma imiyo yien en ni wakete e ginene. Wakete kama onyalore, kasto waketo ne pi. To kendo waluwe wik achiel okalo, wik mar ariyo okalo, wik mar adek okalo. To wacho ni oendelea maber. To koko oendelea maber to ang'o monyalo timo? Kasto kata kapok wapidho yien, nitiere kuonde ma nitie yiende mati maber Nairobi, nitie yiende maber matiyo Kisumu. Koro mano nyiso ni onego bed ni watimo research mokwongo. Koro Mentor Mentee Alliance osebedo ka timo research ni yien makama ti Nairobi, yien makama ti Mombasa, yien makama ti Kisumu, yien makama ti ginene kata Makueni. Koro ka koro wapitho, nikech programs wamotimo timre primary, secondary gi university. Nikech gini onego bed ni wakelo kila ng'ato on board mondo kila ng'ato timo kama onyale. Sirikal timo kocha, wan be kaka jok ma rawera matindo be watimo korwa koni. Koro mane gima wasebedo kwa timo, to wasebedo kwa kelo environmental clubs within the various institutions. Mago kaka Kenyatta University, University of Nairobi, wantiere gi Maseno University. Nikech wadwaro miyo that mentorship ne rowerawa sana mantiere school. Mondo gitiane gi sombgi magitimo e school, mondo giendeleza wach ecosystem restoration. Ero kama na inya koro hihiye en jiwo pith mag yiende to bendo wageni piny Kenya bendo wajabedo kata mana gi odiochienge moket tenge higani bendo waneno odiochienge moket tenge mano mar jiwo pith mag yiende. To kata mana kang'eyo thor wach mano ma higani bendo waneno kanyo ko ojiw nyak kanyakla kod nyadhi mano mar alwora, mano land restoration. Yes. Duto te wabro bedo kwa losi kaka osebedo kata mana ka konyo. Stacy Karwaki twak ang'ini director mako joloch mag alwora kod bunge e county mano ma Homa Bay. To nyasi ma kawuono mano mar ingo odiochieng alwora. Ang'ini bro bedo kitime counties mopogore opogore. Wachaka ni county ma Homa Bay nyasi ma kama ubago kanyo odiochieng ma kawuono. Erokamano ahinya Sharon. Kadugo iri kendo Homa Bay County obago nyasi mar tayo weche mag alwora kod puonjo jopiny e town mar Kindu Bay. Waluongo ni Rachonyo North Sub County e Kindu Muslim Primary. Ang' kuno wabedo gi jotelo mopogore koa e sirikal mamalo kod sirikal marwa mar Homa Bay County. Ka wendowa marwa maduong' ma kawuono en Dr. Joash Allo, ma bende en jatelo e migawo mar pi, alwora, kor lwasi kod weche mag bunge. Kopogore kode to office mar county commissioner marwa bende bobedo represented kaachiel gi development partners magwa mo support wa kawuono mondo mi wakel kanyakla jopiny opuonjgi e yore mag rito alwora. To sana e thuon wach ma kawuono mar kawuono ma en kedo gi oro, jiwo nyak kod nyadhi mag alwora. Achiel kuomgi en development partner marwa miluongo ni USAID, United States Aid, NEMA, National Environment Management Authority, one called World Vision, one called DACA, one called Sana International, kendo one called development partners mopogore ma jiwo weche mag alwora. Erokamano. To kopogore gi mano bende waluongo skunde mopogore. Homa Bay County nyocha obet piny mana kaka isewachono higa ka higa jolony e weche mag alwora biro kanyakla to lalre e weche ma chando piny mangima e weche mag alwora e kinde ka kinde.
kanyocha wabet piny ne waneno ni ber mondo wachak lalruok e weche mag rito bunge ka en achiel mar yore mag duoko kor lwasi e yo makare. To tarik adek dwe mar abich ni ne wabedo gi romo kod jolony duto kod development partners magwa ka wang'iyo ni to a presidential directive mar 15 billion trees agenda ere kaka county marwa ma Homa Bay nyalo bedo gi program ma kawuono makiny kendo ma orucha ma dho ngere wacho ni sustainable development, sustainable tree growing program, strategy development. Walalre aito nyoro bende ne watimo weche mag ler mar alwora ma dho ngere dendo ni clean up campaign exercise ma bende Homa Bay County sani osebedo ka rieny e ndai mamalo kabisa nikech dwe ka dwe koro jopiny wuok oko e sabato mokwongo karito alwora kendo wachoko ji ni mondo walok paro mar ji ni ere kaka wanyalo rito alwora marwa kaka ratiro mar chik dwaro ka wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar bedo e alwora maler kendo katiba dhi mbele ka wacho ni kata in gi ratiro mar bedo e alwora maler en ting' mar ng'ato ka ng'ato mondo mi one ni orito alwora mare maler. Koro Homa Bay Kindu Muslim Primary kanyo ang' wabed gi twak ka wapuonjore gi jopiny e yore ma wanyalo dak e ndalo oro kapod wayudo pith kod cham mondo ngima odhi mbele. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya Stacy, wawinjo makare. Bende ka odhi nyime gi twak ma kama, ibiro bedo kinyisowa ni ka uwacho ni utimo ler mar alwora e kaunti ma Homa Bay dwe ka dwe, bende jopiny wuok oko ka romre margi mano mar konyo e bero kendo neno ni alwora obedo maler kata oye kind rombe mopogore opogore ma bende ujabedo godo. Kapok idwoko mano, adhi nyaka e kaunti ma Siaya kama wantiere gi Victor Ukelo, menja tatije mano mar riwruok mong'ere kaka We Forest International. Victor, imbe na musi ni misawa kendo machiegni network marwa. Nyalo mana nyiso matut kotende kod riwruok ma bendi wuoke. Misawa inya Sharon, an iluonga ni Victor Ukelo. An wuod Sakwabondo, an wuod Maurice Ukelo gi Beatrice Ukelo, aja Sakwabondo Kaligo. Moda kodwol. To kalure gi odiochieng' ma kawuono maita mar World Environmental Day, ma wan gi agenda marwa en land restoration, deforestation and drought resilient. Yudo ka gima dawach mokwongo anadongo Bondo, Siaya County. To kata kana di school yudo ka winy ne ywak oguyo gini nentiere, bunge gini nitie gi buya bende oti maber manyiso ni ngima nitie. To sani yudo ka lokruok koro ntiere. Emomiyo nwabwok piny We Forest International tan machake. Nawuok piny nachoko vijende wetena mane wan godo kar tiegruok, skul mar tiegruok mar Riara University. Mano wachako gini, masani to koro wasedonjo e pinje ariyo, obedo registered Kenya ka gi India. Kendo atemo manyo kaka onya donjo Amerika kod Europe matin. To gimwatemo timo ahinya, wadwa ni ng'ato ka ng'ato oyud kaka onyalo participate actively e wach pidho yien gi rito alwora. Koko kawuono odiochieng' ma kawuono wacho about kaka wanyalo luoko lowo mondo obed gi golo macham machon kaka chon. Tiyudo ka chon kan wadhi golo cham e puodho, cham ne wuok mathoth moingo kaka sani. Tiene nang'o lo owito ndhadho cha like dho ngere wacho ni lose fertility. Yudo ka joma chon kabisa sani gik ma ji tiyo gi puodho emopogre. Yudo ka ji tiyo gi pesticides, asto ji tiyo ng'ato pidho oduma maluore pidho ndaloni kendo chako pidhe koro tieko ndhadho mar manyiwa ma e puodho cha. Tiyudo ka joma chon ne nitie it yien moro iluongo ni akech ma kata ji thiedho go yaji kachni. Koro joma chon ne pedhe ga piny to keto wuoyo mar dhiang' cha e wi akech ni to ikuoge akuoga kanyo ma nyaka chieng' moro tow tikete puodho. Koro tiende ni akech cha koyudo kata weed moro to nego akech ma onego weeds e puodho. To koro ka akech cha nego weeds gi e puodho to ipuongo pur ko mondo itigo e puodho daka matin mondo akech oneg weeds go koro kiketo kodhi. Masani jok timano, ji tiyo gi fertilizer. To fertilizer ni iyudo ka koro omedo nengo mar puro bedo matek. Nikech jomoko onge yuto manya tiyo kode. To joma ne yuto kode, koro keto puodho koro ng'iyo mana kode. Maka chieng' moro onge, to duogo mar yuto mar ng'ato bedo piny. Koro rito alwora. Chakre gi pidho yien manyachon. Be aneno ka ji pidho yien kawuono. To gisani an gi bill e parliament ma adwa mondo government ma Kenya oban exotic trees ni giromo.
ineno kaka yiende manyasani kaka bao gravelia gi gin exotic trees gi dhongere, tiende ni gin indigenous e pinje maoko. En gima en indigenous, Nyasaye ok nokete mondo tie gweng'wa ka, to otika agoga mbaka ndara mar Raila Odinga Way, Mbagathi Way machon. Joka nopidho yien igni 30 mokadho, to nopidh yiende manyachon gi yiende manyasani. To yiende manyasani igni gi koro serumo. Yudo ka gin gitwatwa kendgi, to manyachon korko chope chunye. Yudo ka yien manyachon cha kata winy ne chamogi, legi ne chamogi, to yien manyasani kata winy ok dag kuomgi. Koro ineno ka o interfere gi ecosystem. Koro ainyo nyiso ji ahinya kata kupidho yien. Kata ipidho mana yien manyachon 10 kende kata mana 100 kende. Molo pidho yien manyasani gi kata 1,000. Pidh manyachon en yudo ka winyo odak e iye, oguyo okelo gik moko maber. To nya kata igni 500 mabiro. To manyasani gi bang' igni 20 to orumo, koro onge kaka dang' okonjo piny. Awegi kanyo. Erokamano ahinya. Mana Victor, mana kaluwe mana gi kanyo, kar dhogi kanyo, kiwacho ni ji opidh yiende manyachon, mago mong'ere kaka exotic trees. Nyalo penjo ni kothe mag yiende manyachon gi bende tinde neno, un jogo mabiro sibedo ka kedo ne alwora ma pacho ka. Bende no ka kothe ma kamago nitiere oko kanyo? Nitiere, tiyudo ka yiende manyachon gi kata siala. Kidhi piny ne kaka nyocha koth ne chwe, iyudo ka oti mang'eny e tie siala kata wuon manera. Raburgi yudo ka piny ne tiende kanyo yiende gintie, kata kidhi e bunge tiyudo gi matek, but gintie kata e tree nurseries moko. Ana set up tree nursery mara Bondo ma pok come into place fully, but wan pidho mana yiende manyachon lilo yieno mwanya. Yudo ka nagoga mbaka moro Mbaga Hills, kane watemo risto Mbaga Hills, tiyudo ka mama moro opek to jaode notho chon, to onge kaka dango ti meno wango mana maka mama ningeni okinya make nikech kineno kata kako chandre, kineno kata kida tere ne police mondo o make, ineno ka itimo ne injustice. Koro no ayenyo ga nyiso ji ni pidho yien kaka siala. Ingeni siala kitongo to duogo loth mang'eny, kitongo achiel to loth kata uchiel, nikech mama ni kinyiso no pidh yien siling 10 madango dhi nyiewo yien moro no, iyudo ka samoro be onge, omiyo no uso maka ni. Koro kotongo achiel wayenyo ga yien manyachon ng'eny gi kitongo achiel to loth mang'eny. Erokamano ahinya. Mano bende kele paro moro Johnson nyaka sani ka wanyalo kada mana penjo ni koth nochako gowa kanye, nikech chal ka gima timbe gi kido mago ganda bende mosebedo kanyawo kada mana kethruok mar alwora, nikech inji sani Stacy nadwaro loso kada mana kapok apenjo kada mana penjo no Stacy mana mapiyo nitiere wach moro ma bende ndaro wacho samoro ma Victor omulo kanyo madiher mar dwaro loso kanye. Sharon, erokamano maduong' ahinya. Aparo ni ayiera gi weche duto ma Victor owachogo. Adier mar Nyasaye en ni lokruok mar kor lwasi, wan kaka dhano ema wase timo timbe ma omiyo kor lwasi olokore. Kaachiel kuomgi wayudo kaka weche mag ng'ado yiende e yore ma ok owinjore, wang'ado to ok wapidhi. Ndalo machon kane wadongo to aparo ka President Moi ogolo slogan kata chik moro mane wacho ni cut one and plant two. Iyudo ka nyasani e yore ma ng'ado yiende gin yore maketho kor lwasi. E dho lony iwacho ni kanyalo keto e dhok mayot ni en ni e kor lwasi malo ka nitie onget moro moumo piny ma ka chieng' biro to ok ogo piny e yo manyalo wang'o piny ahinya, ma dho ngere luongo ni ozone layer. Koro sama waseng'ado yiende ahinya to nitie muya molil maketho baranget moumo kor lwasi mamiyo koro chieng' gowa direct, manyalo kelo tuoche mopogore magalagala machalo kata mana kaka skin cancer. Kopogore gi mano, gin yore magwa mag rito taka. Ere kaka wan kaka jopiny kata serikal kata migepe mopogore taka marwa rito nago. Iyudo ka e seche mang'eny wach mar rito taka en wich bar maduong' ne sirikande duto, nikech sirikal ok bed gi pesa moromo ma iketo ne weche mar rito taka. Koro e seche mang'eny iyudo ka ji wang'o taka, to ng'eny taka gi iyudo ka ng'eny kuom gi gin jwala magolo muya molil maketho kor lwasi kod alwora. Mar adek, adwa chaka ajiw jalony marwa mowacho ni yore mag pith ka watiyo gi fertilizer mopogore kata pesticides, fungicides, ma dho kisungu luongo ni aerosols gi gigolo muya miluongo ni greenhouse gases maketho
alwora marwa. To puothegi bende ka watiyo kodgi e dho nam, to sama koth chwe to luoko fertilizer duto ma watiyogo e yo mok kare to tero e dho nam. Apani jawinjo mara ineno kaka weche ma kamago nyalo kelo sana e kaunti marwa mar Homa Bay, weche mag alwora mag ketho alwora osewinjore ayanga sana gimomiyo ne wayiero Kindu Muslim Primary mondo emomiyo watime nyasini mondo wawuo kod jopiny maka nikech weche mag kunyo kuoyo e yore ma ok owinjore. Gi dho kizungu en unsustainable sand harvesting. Kendo ka wawuoyo sani wasebedo gi mbekni malit mag kunyo nyaka buche mag kwerewa mano tho nene ka wakunyo kuoyo, kendo yor bende ong'adore kaka penj chop ne nyithindo e sikul, stima osegore piny kendo e gwenge mag Osono. Neno ka bedo reported e news ka sani kata mana ngima mag nyithindo oselal sama nyithindo dhi skul to pol mag stima ogore piny kendo chwado nyithindo. Apani mago gin mana ranyisi mag yore ma wasebedo kaka waketho alwora, kendo odiochieng' ma kawuono en odiochieng' maber ma piny ngima mana kani wacho ni Saudi Arabia to Kenya waka wagombo ni wabed gi lalruok kod puonjruok ni waneni to e yore mage ang'o koth nochako go wacho to ere kaka wanyalo duoko nyak mar lo. Erokamano ahinya Stacy. Johnson, mabende nyalo medo kaka Uganda samoro osebedo ka ketho alwora. Ing'eni samoro waketho alwora kwang'eyo kata mana kok wang'eyo. Mamoko mabende nyalo medo mopogore gi ma Stacy gi Victor wacho dibed mage. Sawa. Dago erokamano ne Victor gi Stacy giwache maber kabisa. Gima anya medo en ni wan thothne watimoga niya, ng'ato kosabedo matuo koka warikni wadwa tere osiptal, kata kosabedo matuo to warikni wamanyone yath. To ber seche moko ka waritore mondo kik wabed matuo. Ang'o matemo wacho? Waserito kuom muda mang'eny ka ineno ka ginene climate change osebedo ma yudo ka koth sani chwe mang'eny, chieng' be koamua ni bedo to bedo mang'eny. Koro yudo ni gik mwasebedo ka waseyo nikech ikonowa ni kik wang'ad ginene yiende to wang'ado yiende. To iwinjo ka Stacy wacho maber ni chon, kendo an badwa medo ni chon, inya paro ndalo moi ni koni ni king'ado achiel tipidho adi? Tipidho ariyo. To gimana anyalo wacho ni onego bed ni watimo sani, ka wang'ado achiel to waginene wapidho ang'wen nikech osekalo mokalo. Koro aparo ni gima koth osebedo ka gowa nikech e gini kabisa. Siasa nade nikech kwang'iyo Afrika kata Kenya ka, in terms of the greenhouse emission ma Stacy wacho, wan emit matin. To kitemo ng'iyo pinje maoko, Amerika, Europe gin gi emit mang'eny. Koro siasa nwaketo niya, ni the global north versus the global south, ni jo America versus jo Africa. Nikech koro gin gigolo mang'eny wan wagolo matin. But koro wasechopo kamoro mo niya, ere kamoro achiel nikech okonya dok chien. Koro kaka Afrika, wan kaka Kenya, ang'o monego bed ni watimo? Ka giseyie niya, gin ema gigolo to gin ginyalo timo nade? Ka ntiere ginene mbinu ma ginyalo niya, organizations kata through the government nitiere pesa ma giketo thenge kaka gimedo timo mondo omed ginene make organizations an avenue of planting more trees. Donge kasto aneno gima be chaka osemiyo ka ok watim maber ahinya. Iyudo ka wago picha, wasepidho to wago picha. Bang' go picha koro ng'ato to gima nipidho cha odhi sani. Maduong' nikech pidho yien opogore kabisa. Onego bed niya ipidhe nikech sani wantie gi Jazamiti app. Ginyalo track niya kata ka in ka penji kawuono isepidho yiende adi nyaka kawuono. Nyabe kata ka penjo Stacy kata ka penjo mare. To kata na wuon kawuono ok anyalo wacho ni asepidho gi adi. Nikech tracking
bedo matek. To aparo ni koro wang'iyo niya, kuom ma wasetimo nikech iwinjo kiwacho ni wantiere gi that ambitious plan mar 15 billion trees. Wasechopo kanye. Nikech target ma wantiere go ni within by 2032 onego bed ni wasechopo 15 billion trees. Kisirikal, ki organizations kiwan. Wanyalo wacho ni wan kaka organization wasepilo kata waseyende kata milion achiel. Sirikal wacho ni ka watemo ng'iyo te watimo monitoring and evaluation. Organizations apidho ma kama to motho en ma kama to masani pod ngima gin kama ang'o ma pod wanyalo timo. Koro at the end of the day gima onego bed ni watemo ng'iyo, are we genuine? No ne koso wapidho ni nikech alwora. Bende ji pidho mondo Yes. Holiday neno kimiyowa kanda yueyo mane ot joma pidho kata mana yiende bende onge kothe watim nang'o nikech Ndio, lakini news ma ntiere kaka FLOCA, financing local led climate actions ma gimoro dwe mar adek higa ni ne gigolo pesa ma nyalo support 45 counties. Ne gigolo Nairobi to gigolo Mombasa. Koro counties modong nyalo access. Koro information kata weche mantiere wach ginene planting trees ni bonego bed ni wadonjo ye kimatut kaka organizations, kaka county, kata kaka serikal. Ni ji adimo ng'e niya ang'o miyo wapidho ginene, wapidho yiende. to ber mane mokelo. To ber mane mokelo. Erokamano ahinya. Mano bende kele penjo Victor kinyalo mana winja kintiere bondo kanyo. Kele penjo mano mar kethruok mar alwora nikech ramna piny Kenya waseneno achiedh nade ma kethruok mar alwora osekelo. Mano kaluwore kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Inyalo paro higa mokalo nan gi oro gi ngaji mapok oneni pachoka kuom thuolo mar higni 40. Higa ni waneno kanyo oula mapek iwacho ni flooding mano nego oganda moheo 300 e pachoka. Mana ne kethruok mar alwora ni. Emomiyo ni thor wach makawuono en thor wach mabendo chuno. Aken ne japiny mawinjo obed e kaunti ma bondo kanyo, obed kata ne kaunti ma Nairobi kama winjo kiny makawuono. Aken paro mane madisumne kaka jal mosebedo ka kedo ne alwora. Okay, gima da bed kawacho, nyoro nane gwenge go ma Kilifi. To na uloso go siepna moro to nopimo na ni 2020 ne gi dhok maromo 600. To sani dhogo notho te nikech chal mar alwora. Tiyudo kaka bondo ka, chon kaka nawacho ni yiende ne nitie mang'eny, ji bo medre, population omedre. Koro yudo ka ji medo tong'o yien mondo giyud kar dak be. Koro sirikal mokwongo onego bed ni keto kuonde moko tenge mipidhe mana yien ma preserve marito kor alwora. To kalure gi kaka owetena osewacho ka ni sirikal noketo ambiguous nini mar 15 billion trees by 2030. Tiende ni ng'ato ka ng'ato onego bed ni pidho yien 350 within that time. Tiyudo ka dhano go picha to ker mowacho ndalo moro ka ni kipidho tibo chuli ne yien mipidho. Week mokadho chana ni Uganda Kampala to ne wane miromo moro miluongo ni East African Carbon Market. Koro gine wacho kama kisebedo ga kirito alwora e yo mora mora ti document ka Johnson wacho ni okonya track yiende mosepidho kaka organization ber ka gin gi mil officer ma track yiende mosepidh tiluwo gi to ing'iyo ni shida en mane kanyo chan wapidho yiende 100 to abiriyo motony shida en ang'o manya bedo ni nego magi. Aneno ka sirikal sani ochako pidho yien moro ma tich abich pidho yien e skul to asewuotho e skunde adek aneno ka ji kita yien kanyo to go picha to weyo kidok kiny yiende ka ing'eni yien to ber kata ka japuonjo ka odhi pidhe dalane to yien yoti nikech odwa ni finally yien yoti. Koro lo kata omiji ka ng'ato dwaro no pidhe dalane skul jogi wita yiende gi ok oketgi maber. Onego bed ni tich abich ni kopidhi yien to tich abich moro cha ing'iyogi. Koro mane gima timre onego bed ni jogi ng'iyo maber programs plans to nitie maber to kar timo gini be gitimre maber adier mondo wayud lokruok. To jopiny nyaka wuoga maber ng'ato ka ng'ato nyaka tim kare nikech gini ikia ng'ama kiny oula dhi nego, ikia ng'ama kiny oro dhi nego. Ka sani ane gwenge mabondo ka wadhi pidho yien e skul mar Majiwa Primary, iyudo ka community iyudo ka community ji nigi chandruok oro nitie nyocha koth chwe to sani kendo chieng' oduogo cham ineno ka cham ok ni maber nikech iyudo ka jothurwa odepend mana en rain fed agriculture, onge irrigation moro malich. Koro ka koth ochie ka oro bet to cham lala te.
Koro anyiso mana jokanyanam gima de konywa kaw yien kata kawuono kata dek moko mondo iket e lo bokonyo kata wuodi moro gedo chieng' moro chon yudo kata kan wan ichulo no school fee gi yien an kata na wuonwa no yien momiyo an tieko mantie sani ni omiyo ka champion for it to wach mar taka awinjo ka nyadende ma wan go e show ni ne wacho wach taka koro kar taka ka anyamede matin ntiere waste mopogre ntiere electronic mag gik stima gi ntiere moko miyudo kata kidhi e chiro kar matunda alode bentie mago takataka moko mag simbe gi mago takataka moko to ntie training ma wamiyo gaji nwatemo time Kibera gi Computer for Schools Kenya macha to ne watiyo takataka mag simu gi nikech iyudo ka gimedo carbon footprint ineno ka simbi ni okethre sani tiwite kar takataka kacha kata ikete mana office to oko lose value nature ntie chips moko in the motherboard kacha ma pod gin instant koro what train vijende mondo oyud source of income giyud kaka nyalo yudo yuto kuom kata ka oko simni to gikawo parts maber to giloso go simbe moko to yawo kare moro mondo konye koro o champion for climate change in a way that or reduce carbon footprint kokawo takataka gi ichoko gi joma choko gi be imiyo gi package imiyo gi pesa mana kaka kikwanyo ga chumbe choncha imi pa kilo timi moko gimoro kailano to kendo kata women widows yudo ka they are not ok gibedo ok okelgi e gini omiyo chako program moro Siaya County sani ma wadwa empower widows teenage mothers yudo ka nyiri mang'eny sani ni mana gionge wuon nyithindgi gidaka kendgi to kayuto gi dok piny to gibe onego wariwo gi e wach mar fight for climate change ni watimo manade wanya choko gi e grube to gichako tree nursery mar indigenous trees koro ka gilan kaka ginya pidho tree nurseries koro ka giuso yiendegi to giyudo income to ka giuso yiendegi there is a way ma girito go kor lwasi gimoro ka ilano kata ka gipidho mana kich apiculture kich ema timo pollination ineno ka sani insect orumo nikech kid yien ma wapidho omiyo wadwa ni wadoge indigenous yiende manyachon yien ma wapidho yudo ka nego insects gi mana kamano koro wainyo ji mondo pidh kich mondo promote pollination erokamano ahinya Victor wawinje yo makara ng'eni Stacy bende ibiro bedo kileronwa ni oganda tim nade nikech nitiere moko kuom oganda kata mana jopiny e pachoka ma bende yudo yutogi kokalo e yor ohendni mopogore wang'eni wan duto te samoro watiyo gi maka mar mondo mi maka obed maka nyaka bed ni nitiere yien moro ma bende notong' kumoro ni loso kotenore kod fertilizer kata mana manyiwa kata mbolea ma bende watiyo godo moko kuom gi ok osebedo makare ni lowo kopogre gi kuoyo ang'eni wach mar kuoyo kamano mar alwora Stacy ibiro bedo kinyiso mano bang' yo matin nyakoro nga jong'ano ote magi med orogi lai magwa magote machokare deka 600 mbui magwa mag oganda bende yudowa achiel kachiel e okang' mar ariyo konwa duogo abiro bedo kasomo moko kuom ote bende anyina paro magwa mag jolony ma bende wantiere godo e studio kik dhi mabor. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Unasema tunaweka pale. Yako ile namba. Mimi niko na cash. Msaidie ndo namba yako ya simu. Na kusoti. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki, kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi watch. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo iye ka en rafia grass to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omie yuto. Talanta mar ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo
aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Wuoth e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelonu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Chik ochano ni ng'ama dhodho nyathi e kore ok kor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielo bul, wawero wende wa moko mag oganda, kendo wawero wende wa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desre uru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa madwa wacho wache to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Higni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Nyakorom Gajwang' machiegni kende okang' mar 2 kiny makawuone chenro mar mbaka orome kinde mabende piny ngima hingo odiochienga alwora. Kaka TV mar Ramogi bende wapuonjo oganda kaluwore kod ber mano mar rito alwora kamoro amora ma bende gintiere. Ote ni orona Nyakorom Gajwang' abiro bedo ka somogi e kind thuolo manok kantiere ka gi Johnson Ong'any, Stacy Atieno kanyakla kod Victor Okelo achiel kachiel watudre kodgi e twak makama. Parni okang' mar 2 Nyakorom Gajwang' bende wajatudre gi jofwambo magwa wabiro bedo kwa manyogi mar mondo miginyiswa gik mabende giluwo e kor gwenge. Nitiere romo mar tipo mabende odiochieng' makawuono bende waluoni machiegni. Twak mabende ibro bed kigolo kanyo, twak makanyakla mabende ibro bed kigolo kanyo gi jotend migepe e pachoka mabende jatend migao mochung' ne weche kata na weche mag limbe mag pinje maoko mano Musalia Mudavadi mabende okiny makawuono obro bedo koromo gi Prime Minister machon ma pachoka mano Raila Odinga. Ka bende thor wach mabende gibro bedo ka gitwakie otende kod chal mano mar Raila Odinga, mano mar laro kom, mano mar AUC. Mano e romo mabende warito Nyakorom Gajwang' e tipo mabende ineno e wang' jowi mari kanyo. Musalia Mudavadi kanyakla kod ogai mar Azimio Raila Odinga ka ono romo mano mar lero ne oganda chal mano mar Raila Odinga mar laro kom mar AUC en twak mabende biro bedo kwa winjo achiel kachiel. Ka twak makamano pok ochako ketina moko kuom ote mabende ntiere asom mano mar mondo mi wadhi nyime gi twak makama. Ote ni oro Nyakorom Gajwang' kinyalo ketina moko kuom gi mabende osedonjo abiro bedo kasomo gi achiel kachiel e yamo. Aneno kanyo ote Eric Oburu iwacho ni neno achiel kachiel kintiere Saika Nairobi. Iwacho ni rito alwora ber nikech alwora ka ler to nyiso ni kata in machiegni gi Nyasaye. Sirikal owinjo ket chik moro ma koyudi kichido alwora to nitiere fine ma ichulo. Kopogore gi mano somo te machielo chieng' daktari iwacho ni imor ahinya kwa kelo chenro makama. Iwacho ni chenro makama nene wang' jowi nikech sani intiere gwenge mago mag Embu idhi e limbe mano mar rito alwora. Erokamano ahinya. Wamaka gi kanya ng'eni yote nyalo bedo mathoth. Stacy kintiere county mano ma Homa Bay. Akila ne network kapok nwakaw yo matin napenji ni nitiere moko kuom yore ma oganda ma pacho kaendi tiyo godo mar yudo yuto to magi gin yore makelo kethruok mago mag alwora. Oganda otim nang'o? Kuom ranyisi nacho kanyo tong'o yiende maka wanduto te wang'e wachoko godo nyoyo e kind mamoko. Kopogore gi mano nitiere gi fertilizer mabende watiyo godo mosebedo ka ketho lowo. Kunyo kuoyo niwacho kanyo e kaunti ma Homa Bay nitiere moko kuom oganda ma kunyo kuoyo to magi duto gin yore mag yuto.
Erokamano ahinya Sharon. Ibro konya lero wach ma dho ngere wacho ni sustainable. E gimoro amora ma watimo, chik mar rito alwora dwaro ni itime e yo ma inyalo yude sani, e yo ma nyithindi nyalo yude kiny, kata e yo ma nyikwayi ibro yude e ndalo mabiro mbele. Gi dho ngere iluongo ni sustainable development. E yore e gigo duto ma watimo nikech Nyasaye nosechweyo piny to kata alwora ni mondo kanyo ema wayude chiembwa. Adier mar wach en ni ok wanyal bet ni koro ok wakaw gigo ma alwora miyowa kaluwore gi yor mar chiemo kata yiende gi makamago. Mak mana ni wati kodgi e yo marito ratich ng'ama ngima sani, nyithindwa makiny kata kod nyikwawa madhi e mbele kanyo. Kachako kachiel kuomgi gin yore mag kunyo kuoyo kata dhahabu mopogore opogore ma elo. Mining, sustainable mining. Ka wakunyo kuoyo, ere kaka sirikal nyalo, wan kaka sirikal sani wan gi lalruok kendo waloso chik kotenore gi USAID support gi miyowa kony mar loso chik mar rito alwora e yore mag kunyo kuoyo. Ni ere kaka wanyalo kunyo kuoyo e yo ma kuonde ma wasekunyo kuoyogo wawegi mondo gibed gi loth kata ma ndhadhu mar lo mondo obedi kata e ndalo oro kata e ndalo koth. Kopogore gi chikego, kendo wawacho ni kumoro amora sama wakunyo kuoyo wadimarket kata wazone, wawacho ni e higa ni ka wakunyo kuoyo e tie got makama to wachako waweye higni 5 ka wapidho yiende e kuondego mondo lobno obed gi nyak mare kata waduoke e nyak mare manyachon. Kopogore gi kunyo kuoyo kata kunyo dhahabu mag lo, wan gi weche mag tong'o yien. Sustainable afforestation, reforestation, and sustainable charcoal production. Sani wan gi yore manyasani ma wanyalo losogo maka ka ok oya mana e gigi mag yien. Achiel kuomgi gin loso maka miluongo ni briquette, ma bende inyalo los kod gigo manyakelo machalo opoklo mag niang'. Kaka Homa Bay County sani wabedo gi lalruok gi kambi marwa mar sukari miluongo ni Sukari Industries mabagas kata opoklo mag niang'. Ere kaka wanyalo tiyo kod gi organic manure kata compressors mondo walos gimiluongo ni briquette mondo wagol ji e tong'o yien e yo ma ok rit alwora. To kata mana sama watong'o yien, ere kaka watong'o yien to kendo waweyo bungewa kata puothewa kata sikundewa, nikech sikunde gin achiel kuom institutions matiyo gi yien e ataa malo maduong' kabisa e pidho nyithindo, e tedo ne nyithindo chiemo. Koro ere kaka wanyalo ng'ado yien e yo marito alwora manyasani gi manyakiny? En ni sustainable land restoration programs, and Homa Bay County sani wa introduce a massive tree planting program e kuonde ma bunge osekethore kod sikunde, nikech mago gin achiel kuom jogo maketho alwora kamanyo yore ma ginyalo loso godo chiemo kata keto chiemo e mesa. Koro wawacho ni sustainable reforestation nyalo chalo gi weche ma kaka ng'ado yien, you cut one and plant 4. To weche mag pidho yien, Sharon, ka medo dhi mbele, anyalo wacho ni yien pidho to iweyo mano ok ipidho yien. Sani wabedo gi lalruok gi jolony ni Erokamano ahinya, neno ka Stacy olalnwa kanyo chala mano mar mbui. Stacy, kapo nono ni winja iduog mana kar dhogi kanya, keni iseduogo? Nyakoro mga jwang' wagoni mos kaluwore koda ng'ikruok mano mar mbui kanyo. Koko mano Johnson in bende rwaki e twak mana kar dho Stacy kama bende nodhi godo nyime mano kaluwore kaka inyalo rit alwora. Ahinya nyako ng'iyo kara mana thor wach mano ma higani. King'iyo thor wach ma higani jiwo oganda ma pacho ka mar mondo mi wane kaka wanyalo timo nyak kata mana waduok nyadhi ndhadhu mago mag lo i pacho ka. Neno weche motenre kod bunge bende wane kaka wanyalo medo bunge. Hakene jik mane matenwa chiegni oganda nikech wang'eni pidho yien kamna kaka nisewacho oganda osebedo ka pidho yien. En maneno koro ok rit yiende makamagi gi timbe mamoko ma bende koro nyalo ketho nyadhi mago mag lo. Nitie gimoro ma Stacy wacho maber, sustainability. And amed ni lifelong learning nikech kaka watimo e Mentor Mentee Alliance en niya, watemo chiwo
ginene puonj kuom rawera mabiro. Emomiyo watimo most of our programs e primary, secondary gi universities. Nekech rito alworawa ka nyithindo ng'eyo niya ber mondo warit alwora, to ging'e gimomiyo warito alwora. Nekech iwinjo ka inya paro chon ka ne ng'anene Wangari Maathai ne timo gike, to no align gik manotimo to women empowerment gives peace. Koro kata kawuono mondo koro wamed jiwo ji, wawacho niya kae wanyalo bedo empowered sana sana kaka wan jok matindo. Nekech ka inya bedo gi, iwinjo ka Victor wacho ni indigenous tree growing nurseries, makoro ka wacho ni sirikal dwa pidho yien, dwa timo roll up, to iseneno higa ni kende wasabedo gi holiday karibu 2 to watimo tree planting almost every Friday. Makoro yudo ka rawera kata organization mantie gi tree nurseries bebedo empowered, ma yudo niya giyudo gimoro matin to giendelea timo gona, gitimo tree nurseries manyalo konyo sirikal medo endelea gi jiwo ji pidho yien. Kata organization ing'e ni kiyudo gimoro, nikech at the end of the day adwa ni seche ma kasa pidho yien kata katimo gimoro to an be antie gimoro matin madhi timo go nade, adhi kawo go mogo. Koro gini onego beni wakete towards empowerment, mondo koro iyudo niya ng'ato yudo gimoro kuome, ok nwa wacho niya ni mane primary goal, but mano nyalo jiwo. Ndiyo watimo nekech wang'e niya ntiere jok mabiro, ntie nyithindwa, wadwa ni wayud ka gin be waseloso makoro giendelea. Yeah. Ero kuma na inya Stacy nyisa kanyo ni oduogo. Stacy kapok adhi ir Victor, nitiere wach mabe ni wacho kotende kod rito alwora. Ni wacho kanyo ni kaunti ma Homa Bay bende gisane ujiwo pith mago mag yiende, ditiyo gi dholiech kanyo ni massive tree planting. Kopogore gi mano bende motelo, nisi wacho ni nitiere kaka uketo ler ne alwora mopogore opogore. Ero mbui ke bende nyisa ni ochako kelo ng'ikruok kanyo. Kaka mano Victor kiwinja kintiere gwenge mag Bonde County mano ma Siaya, wang'eni piny Kenya wasebedo gi rombe mopogore opogore mano mar kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Nyalo paro higa mokalo nwabedo gi rombe madongo, wan gi romo mano mar UNEA 6, kopogore gi mano nwantiere gi Africa Climate Summit mano buore Nairobi ka. Wasebedo gi rombe mopogore opogore, kata dwe mar 8 aneno ka piny Kenya wantiere kod rombe 2 mano mar jiwo kaka inyalo ked kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Ne oganda ma samoro winjo mana rombe makamage, ber mane ma rombe makamagi kelo, ahinya kineno rombe madito mabede biro kata na buore ka kaneno romo mano mar United Nations Framework Convention on Climate Change. Noyo jotelo 25 mawuok e pinje mopogore opogore mag Afrika. Okay, erokamano ahinya. Rombe wasebedo go mang'eny kendo moko pod biro. To nitie rombe matimre higa ka higa, kaka mabiro dwe mar 8 gi. Koro iyudo ka pok anyalo wuondo mibadhi be nitiere rombe gi. Gima mora ga ahinya gi romo gi, rowere ineno ka ng'eny. Tiende ni kiny we are assured of tomorrow. Kineno ka rowere nitiere mang'eny, vijende maromo gi rika nani higa kama igni 20-18 ka iyudo ka rowere go ng'eny. Moko titamo ga donjo. To ber ka gibe gidonjo to yienegi gisomo rieko. To rombe gi iyudo ka jotendwa tiyogo mana kuom yudo pesa moko. Iyudo kitime koro kae kuma mibadhi bire, ma jotelo bonego beni keto gini e chunygi. Wadwaro ni mondo wakony gigi. Gin oweni kodak kuma berno. Ineno kanyocha kane piyo biro momonjo ji piny ka, nodhi nyaka kuonde ma joma nigi pesa odak e runda kuchecha, nikech gini ok bo we ng'ato. Koro anya nyiso sirikal mondo joma winja mondo wawe keto dwaro marwa ahinya e gini. Rombe gi onego beni kelo ber. Tido ka koro kose biro ga ma jo winjre, ma jo biro gi they agree with a charter or something, magi form up a document, to gigi ok bed put into place. Kaka Nairobi Charter mane nitie ma last year cha. Gimora mora mose wache iye kanyo. Kendo koro wachno ji we wachno ji dhi we gi machielo. Koro anya hinyo jopiny. Kata kokido thuolo mar dhi e gini, in gi teko mar timo gimoro kuma intie. Ajago nega jimbaka mar Oluru. Kane lene ntie bungu, to mach ochako liel e bungu. To lete owuok e bungu mondo mach kik wange. Lakini winyo milongo no Oluru oringo to dhi aora moro. Koro tumo pi gi dhoge to biro to ole bungu. Tumo pi gi dhoge to ole bungu. Koro leka nyeri notimango ni kata matin motimo ni ok bokelo lokruok. Lakini en noduoko negi ni
en otimo kama onyalo timo. Koro kata kokiyudo thuolo mar dhi e gini e gweng' ka onge giminya timo mok involve jogweng'. Omino kata kantie ga chief e gweng' piny kucha. Gini onego bed ni chakre ot. Ka in janyuol, in gi nyithindo, in mama, in japuonj e skul, itemi nyiso nyithindo gi ber mar rito alwora. Chakre mana matin kaka Cleophas ne wacho kanolando kapok wadhi e chenro ni inyiewo sweet tiwito pot sweet pe oko kanyo. Kanyo kuma chakre e ot ka. Oneno ka baba ohero ga pidho yien. An kaneno wuonwa ka ohero rito yien mag nyaluo. To koro ang'e ni ma e yo monego bed naluwo. To nyithindo neno gini. Ing'e ni nyathi en koneno ga mana ka pi umo ji. En ong'e ni kamane kaka jodak ga. Ok ni chon ji nodaga maber maonge gigi. Koro onego bed ni waketogi ka gidongo to ging'eyo gigi. Ni gini nyalo lokre. Wanyalo pidho yien, walok gini. Siasa monego wagole iye. Jo siasa we mibadhi, jodonj mondo kony piny. Kendo kada wacho Johnson, nido ka mos riwruok mang'eny biro mana nikech pesa. Giwinjo ni pesa moro gol mar alwora. To kanya wacho ni mano to onge kuma idhiye. Iyudo ka ng'eny joma timo gigi onge kuma gibodhiego. Bang' higni 10 kata higni 3 kende. Oyudo ka koro pesa cha onge. Gini ber ka wuok e chuny ng'ato. Iyudo ka rowere wuok mang'eny mondo gidwa mewo piyo. To giba timre, mano ok yo maber ma dhano onego bed ni luwo. Wanego watimo gini mondo warit alwora. Makata kochopo ni wagi jopiny, ijiwre ajiwa midhi mikony mondo jopiny oyud lokruok. Ero mana kamano. Ero kamano ahinya nikech jopiny bende penjo ni rombe ma kamagi nwabedo gi Nairobi Declaration nitiere ramna ng'anyo ma bende iwinjo kanyo ka Victor Johnson. Victor wacho kanyo ni rowere samoro osebed kidinonu mano mar mondo mi kik udonje rombe ma kamagi ahinya ahinya mag kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Samoro nyalo bende nyiso ni accreditation iyudo ga nang'o nikech ramna nitiere rombe moko 2 mananeno ka biro e dwe mar 8 mano chakre dwe mar 5 mano chieng' tarik 5 dwe mar 8 wantiere gi romo moro mong'ere kaka International Conference on Environment Pollution and Prevention. Chieng' tarik 22 dwe mar 8 mar higani wantiere gi romo moro kendo mong'ere kaka International Conference on Environmental Quality and Management. Ting'eni rowere bende ber kirewe rombe ma kamagi nikech niwacho ni generation dhiga ka sudo donge. To be nyalo mana nyiso mathoth kotenre kod mano nikech ng'anyo ma kamano en kamano ne piny Kenya man waneno buore Nairobi ka. Nyalo paro COP28 bende waneno ng'anyo ma kamano kitimo gi jogwek makedo ne alwora mane piny Dubai. So gimana atem wacho ni seche moko wang'anyo nikech wakia. But nitie seche moko wang'anyo nikech adier wang'eyo to ok otimre kar kare. Accreditation sana sana timre ga nia kitimo application as a delegate and an organization. To this organization bo timore nade obedo registered. To accreditation timre ga gi Ministry of Environment. Koro number 1 an kaka rawera matin antiere and organization. Koro katimo application tatimo through that organization tatimango to alliance with the Ministry of Environment. Most of the time mane kako ne obenye timre. To kata mano accreditation mar African Climate Summit mano antiere go last year kuom wacho adier rawera mang'eny nolornegi oko. Nekech iyudo ni kane gipango ne gidwaro ji karibu 10,000. Ji mano timo application ne gin karibu ji 25,000. Koro iyudo ni ji 15,000 ma wiyegi nokodo nafas. Koro paro ni gioro chon koso ne gido nafas ni ne ok giluwo kenge mowinjore. Koro gima naneno ka was a gap niya ineno seche ipango kata sherehe moro. Ing'e niya an adwaro ni abed gi welo 200. Koro kochopo welo 200 tikono modong' niya wasechopo to ikono ng'ato maber ni wasechopo e kiwango ma wadwaro. Koro ok wakaw applications moko. But okiwe ni wendo apply ma oyudo kata message niya ni iseyudo application mare ma you are processing it. Kasto kochopo the D-Day monego benyo biro mondo attend African Climate Summit tikone niya ok obedo accredited. Iyudo ni ng'ato owuok Omabei, iyudo ni ng'ato owuok Kisumu kata Mombasa nikech it was so unfortunate nikech iyudo ni ng'ato owuok Mombasa otiyo gi pesa ne kowuok Mombasa omanyo hotel kama obiro dake for that week to iyudo ni olorne ni kik odonji otimo gimoro mane idwaro to ok oginene. To beyond that kuom wacho adier romo gi seche moko nitiere ga gi manufaa nikech gima nyalo wacho no wantiere gi a youth wing for the African Climate Summit. Niluongo ni African Youth Climate Assembly. Ne wantiere gi the Youth Declaration. To this Youth Declaration emphasized on youth engagement. Wanyalo bedo engaged nade kaka young people. To this fed to African Climate Summit.
After the summit, or rather, during the summit, iwinjo ka ker maduong' wacho niya, onego wabi kamoro achiel kaka Africa, mondo wawuo gi sauti achiel. Nikech nitiere achiedh nade mathoth mana kaka niwinjo ni Victor koso ne Stacy manalero achiedh nade mathoth makoko pinje Africa kipimo kata mana gi pinje mag Ingereza. Koro yudo niya ka wabiro kamoro achiel to kata ka koro wawacho niya wadwaro kony biro maromo. To koro gap en ga niya iwinjo ka several declarations bedo ga made. Iwinjo niya piny machalo kama ogolo kata $1 million in terms of US dollars. Piny machalo kama ogolo 15 million in terms of US dollars. But koro ipenjori niya kitemo ng'iyo machane 10 ma 15 kimedo mano 25 timedo kata 5 moro en 30 gin kanye to gitimo ang'o to pesa mane oyudo those meetings ne en million to nyaka tiyo gi ma to yen wasetimo ma wasetimo koro tracking niya pesa mowuok tiyo kama. Koro aparo ni mano e gap lakini as time goes by apani gini wayude. Bende ber kiketo ramne yo mohuyanga ni pesa makama nomiwa pesa makama e romo makama to pesa makama osedhi kanye nikech kata mana kiwinjo ka wantiere gi holidays mago nyasi mago mag pith mag yiende to pod iwinjo ni oganda pod idwaro mar mondo mi onyiew kothe mago mag yiende mopogore. Donge ineno ka kanyo koro ok make sense kabisa. Koro aparo ni ber wayudo to wawacho ni watimo kode kama makata japiny be ng'eyo niya kuom wacho adier pesa no ayudo to watimo go kama kata an owuon ne nitie pesa mana ayudo ang'iewo go yien kata mano obire county to through the county wapidho yiende machalo kama. Aya nikech Stacy en director makojolo mar aluora gi bunge county ma Homa Bay bende bro nyalo nyiso ni pesa ma samoro giyudo mano mar jiwo nyak mago mag aluora kata na kedo gi weche motenre kod chal mar kor lwasi gitiyo go e bachal nade. Stacy agoni mos kalore kod ng'ikruok mar duol ane yudo geno mara ni kore yuda gi sani inyalo mana dhi nyime kopogre gi penjo no bende bidwokunwa penjo kotenre kod iwacho ni county ma Homa Bay nitie hakutemo mano mar jiwo pith mag yiende dibed no uchuone ji kothe nono koso oyo kopogre gi mano bende wach mar ler mar aluora ma itimo dwe ka dwe county ma Homa Bay ibro bedo kinyisowa kaka oganda orwake bende giwuok oko mano mar kelo ler mar aluora koso oyo. Ageno ni winja maler. Awinji nyalo mana dhi nyime. Erokamano ahinya Sharon. Mokwongo ipenja ni to e yore mage ma watiyo gi pesa kata yorewa mag yuto mar jiwo loso aluora kod yore mag pith mag yiende. Mokwongo wan gi mana kaka jalony wadwa nosewacho ni nitie program miluongo ni FLOCA, Financing Locally Led Actions ma National Treasury through the World Bank osebedo ka support counties mangima. To county ka county notimne nonro e ikruok margi mar tiyo gi pesa ni e yore mag loso aluora kod lokruok mag kor lwasi. Achiel kuom ikruok go en ni county ka county nyaka bed ni oseketo chike marito loso kor lwasi kod lokruok mar kor lwasi miluongo ni climate change policy. Sirikal mar Homa Bay osetiyo matek kabisa kendo koro sani oseketo chike mag rito kor lwasi miluongo ni climate change policy kendo oloso chike mag keyo pesa kata chike mag manyo pesa e yore mag rito alora miluongo ni climate change finance regulations and resource mobilization kendo chike wasebedo ka walalre gi jopiny miluongo ni community public participation wakawo pach jopiny ni gito ang'o ma gineno nikech gin giwegi ma gidak e gwenge mopogore opogore gine ma giwinjo hinyruok koluwore gi yore mag lokruok mag kor lwasi. Ang'o ma de gigomb ne sirikal ojiwgi kata osapot gi e timo mondo nyak mar lo oduog kakare. Kopogore gi mano mana kana nyisi ni Sharon wan gi a lot of partner support apart from FLOCA kaka kawuono partners makonyowa e yore mag puonjo ji kod lalruok kod ji. Dongere dendo ni awareness program and sensitization capacity building for staff
kata mana community at large e yore mag rito alwora margi, e yore mag duoko nyak mag piny kod yore mag yuto e ndalo mag oro. Madhim ma kawuono wacho ni land restoration, desertification and community resilience. Ni kata e ndalo oro be wanyalo bedo ni pod wayudo yore mag keto chiemo e mesa. Koro mago achiel kuom nyagruok ma wasebedogo kaka sirikal. To kopogore gi mano, sani koro wa launch gimiluongo ni an intensive tree awareness and growing program kaluwore gi chik ma ker maduong' mar sirikal noketo mar 50 billion trees by 2032. Wan kaka county ma Homa Bay, county ka county nigi target mare, to wan kaka target marwa ma Homa Bay en pidho yiende milion 15 e higa. Yiende milion 15 ni ok wadwa pidhe wan kaka sirikal kendwa, to wapoge ne okenge mopogore opogore, ka gin skunde, ka gin commercial institutions, financial institutions, kaachiel gi jopiny. Ni in ka in ting' mari en mane mar neno ni waduoko bunge e yore machon kata waduoko nyak mag puothe wa duto. Kopogore gi mano, kopogore gi target ma wachiwo ne wawegi, sirikal bende osebedo ka wuotho through Her Excellency the Governor to change the attitude, the mindset, nikech e seche mang'eny Sharon ineno ka jopiny neno ni magi mana ting' mag sirikal. To kaka jalony wajwa nowacho ni an awuon nyaka kaw ting'no kaka mara mondo walok paro, mondo kik watime ni wadwa yudo osara kata wadwa yudo pesa, kata pesa moro biro from developed world ni koro waloko go kor lwasi, but wan wawegi lokruok mar kor lwasi ohinyo wanade. To bende wa embrace ni wadwa bedo gi lokruok mondo waduok nyak mag pithe. Apani mago e gik ma watemo timo through the policy ma wa develop mondo the community will embrace. Kendo sani e chike magwa mag lokruok mag kor lwasi wan nyaka gi community ward climate change committees. Magi committee ma oyier hayanga koluwore gi chife kod ward admins at the ward level, magi bet kendo gi represent migawo mopogore opogore, kaka achiel kuom gi en jopur, kaachiel kuom gi en johala, achiel kuom gi bende bedo representative mar sirikal, kaachiel gi development partners mamoko kod community representatives, ni mondo wabed gi paro mopogore opogore for an informed decision making to ensure that we restore our degraded lands. Abiro penjo mar ariyo, Sharon, ipenjo ni to ere ka jopiny orwako weche mag loso ler mar alwora. Adier ka iluwo kata page mar Her Excellency the Governor ka nodonjo sirikal, to notiyo matek ko openjore ni to ang'o momiyo dibed ni taka iyudo ka taka ochokore kuonde ka kuonde. To tiende ni ne watimo nonro ma wafwenyo ni jopiny neno ni ting' mar taka en mar sirikal nikech gionge gi lony moromo. Kopogore gi mano, to waneno ni waonge gi database, waonge gi report mawacho ni to taka mwachoko ni en ang'o to orom nade mondo kony sirikal keto chenro mar choko taka no. Ne wabedo gi lalruok gi migawo mar United Nations Habitat makoro bende support weche mag loso alwora magi konyo wa timo nonro miluongo ni waste survey, UN waste survey, kendo nyiso wa ni taka Homa Bay e higa ka higa wagolo tons 76. E tons 76 ni ng'ato ka ng'ato tiende ni odiochieng' golo kilo achiel ka kilo achiel mar taka odiochieng'. To ere kaka warwako wachni? Wach mar taka Sharon, adier mar Nyasaye anyalo nyisi ni en wuoth mamos, en baby steps, because it's a mindset issue. Emomiyo wajiwo ji dwe ka dwe, kendo dwe ka dwe sirikal ok gol pesa ni itimogo loso mar ler mar taka. Community campaign awareness, ng'ato ka ng'ato wuok oko, wajiwo gi through the sub-county admins kod chiefe, ka wapuonjo gi ni ting' mar ler mar alwora en mari, to bende en ratichi kendo ratich jirani mari mondo obede alwora maler. Sama ok irito alwora ni maler, tiende ni inyono ratiro mar ng'ato. Kopogore gi mano, bende watemo jiwo gi ni to sama urito taka kata urito alwora maler ni, gin yuto mage maber ma unyalo yudo kuom sirikal. Tiende ni sama watrito alwora marwa maler, osuru bende dhi malo, kendo osuru ni duogo to tiyo ne jopiny. Sani koro waloso chik mar weche mag rito taka ni to ere incentives, duoko mane mwanyalo miyo jopiny kuom rito taka margi maler
and we are also having exchange programs gi pinje moko matimo chenro gi maber kaka Sweden ni ere kaka inyalo chul ji. For example, wasechako mar scrap ni kikelo scrap adier mutimo kikwalo gir ng'ato to wapime to en kilo adi to pesa adi minyalo miye kilo ka kilo mondo ojiw jopiny tero taka e kuonde makare. Kendo sani bende watamre wach wang'o taka ahoyayi. Taka wakaw kendo wasebet during the Homa Bay International Investment Conference bende ne wawuoyo gi jolony kendo development partners waseyudo joma wakonyowa loso gimiluongo ni material recovery facility area ka wanyalo recycle kata plastic ma kendo wayud yuto e gima waneno ni taka kizungu luongo ni wealth from waste, the new diamond. Mago achiel kuom chenro mago to kaka wamedo time dwe ka dwe waneno ka ji mang'eny koro rwako wachni kendo kaka wamedo time ji mang'eny join wa e wach mar loso ler mar alwora e dwe ka dwe. Erokamano Sharon. To gimojiwo jopiny ahinya en ni jatelo ma gavana marwa wuok dwe ka dwe kendo en owuon oting'o wech gombo ni mondo watang' pichni achiel kata ariyo moko jopiny one, lakini nikech sa odeko apani wabiro yudo chenro moko mondo koro watang' ne jopiny a few of the efforts that we have done that is evidence. Erokamano ahinya. Ang'eni sisi ma gin chenro mopogore opogore ma bende uketo kanye e kaunti mano ma Homa Bay chenro makare ahinya nikech aneno kwadong' gi matin e dakika 20. Koro dani wang'e gi wang' mopogore mano Stacy, Victor kanyakla kod Johnson kantiere kod KSD ma Nairobi. Bende paro ni piny owacho osetemo e okang' mowinjore kata nosechwalo ongala mowinjore mano mar kedo kata mna bero alwora e pachoka nikech Victor kiwinje in macha kodi nikech onyalo paro higa mar 2017 chieng' 28 dwe mar 8 emana piny Kenya othicho kodwaro mano mar tiyo kod jwendni kata mna plastic. Okang' mabedo sibedo kata mna ka nonyayo paro mopogore opogore emani plastic kata mna jwendni pod wanene chichni ma pachoka wagin wantiere gi porous borders nitiere jirende wa mamoko ma bende kuma kama onge e pinje magi. Koro penjo na en ni ang'o ma piny Kenya nyalo timo mano mar bero alwora. Wang'eni wantiere gi kembe kopogore gi mano bende kata mna chike mamoko ma bende inyalo kal. Nano ka achiel kuom johera magwa nooronwa ote ka bende penjo ni bende ng'at inyalo go kata fai koyudi kata mna kibayo chupa ibayo kata mna lil e alwora kar miketgi kamowinjore. Achako di Victor. Okay, erokamano. Koro ineno ka sirikal okawo okang' makende otamo koro tiyo gi jwelni kaka mag plastic gi. To iyudo ka pod gidonje Kenya. Kendo ni mibadhi moro pod nitie kamoro. Joma kuonde makadhe boda gi. Iyudo ka ji pod yienegi mondo gidonji. Jogi ng'eni iyudo ka jwala mondo kata plastic ok tek ne mondo iluongo nang'o tek kabisa mondo decompose mondo tow ok otow ahinya. To gine mag block ga pi kata ka gidonjo mana e nam ginego rech. Koro japiny gini aduoko ne mana ne japiny. In kineno ka ng'ato tiyo gi jwala kata in iwuon teme kabisa mondo kik iti gi gini. Tem rito alwora kar nyaloni kaka nagono mbaka mar aluru. Tem mari kata ka ji ok tim lakini tem mari Nyasaye bo mana konyi ni Nyasaye bo gwedhi. Kaka nagono mbaka mar carbon kitimo gigi to nitie pesa mibo miyi so long as you keep the records. Nitie pesa mimiyo ji. Koro anaduoko ne mana ji mondo wabed proud gi gik mwatimo. Iyudo ka chon with no will moka wacho ma. Chon ji ne rito alwora ahinya. Osito nowero wer moro ne asembo piny maber wachame maembe. Nitie nyaka olembe yani olembe gi nitie ga kuonde mamoko. Tinde gi gionge. Maembe nitie but jopidho gi mane dala delne gi. Koro ber ka warituru alwora to alwora bo mana gwedho wan wawuon. Ero kamano mondo nyithiwa gi nyikwa mabiro. Nane piny moro Malawi ndalo moro to niwachonwa ni nitie sei moro ma giwacho ni gima duong' moingo kata nyithiwa en nyithiwa nyikwawa nikech kata Obama ne wacho ga ni chieng' moro kotho ok bo penje ni campaign mane manotimo malich kata bill mane manopal e parliament ibo penje ni nyithinde to wenade. Koro mwandu maduong' kata joluono go ngero ni mwandu maduong' en nyathi. To Malawi to wacho ni en nyithiwa mondo nyithiwa chieng' moro yude kamoro kata obede maber maonge shida gi nyaka itim mana gimoro kawuono. Omiyo ineno ka ji manyo mondo los kargi to warit na alwora mondo gibed ka gidake. Nitie buk moro mandiko machiegni wuok en mar higa 2107 kaka piny bobet
piny mobet maliet ahinya to yani ok nya bet maber mana kwatimo gimoro mondo walok gini. Koro jokanyanam, in gi nyalo kuma intie no, in gi nyalo kata mana pidho yien achiel, ariyo, adek kar nyalo ni. Moko boko chono yaki nyidhi kate tie siala, tie yende nyaluogi, tie manera. Ido kaka nyocha koth necho, ido ka ging'eny kanyo. Ikawa kati transplant. Ok itiyo gi pesa kata matin. Ikawa mana kwer tikunyo titimo gini. Gini bokonyo wuodi moro bokonyo nyakwari moro. Mane madawach no jokanyanam, ero kamano. Ero kamano ahinya nigi chocho ne arita mano mar aluora chakre koda an gi in. Lokruok mane nyakwarom ga jwang' mabende nyalo timo. Johnson ang'e ni kembe bende nitiere mabende loso kata mana plastics. Mago bende mwasebedo kata mana kwaneno ka maneno kata mana drainage mare gwenge mopogore opogore. Kae wacho kata mana chal mano ranyisi e kaunti ma Nairobi. Neno ka drainage osebedo clogged kata odin gi taka pitaka ok nyal kadhe yo makare koth kochwe pi mol nyaka ndara mabende nokelo kethruok mopogore opogore. Kendo paro mane madichiw ne ma inja piny kembe maloso plastics makama nikech aneno kama kembe moko mag pi bende osebiro gi glass moko bende biro gi reusable. Akeni japiny bende kinyiewo kata mana mwandu e duka kata be somoni ma nyalo duoko e kambi kuma nanyiewe gini. Nitie penjo mani penjo maber ni to sirikal be timo moromo. Kuom wacho adier ka owe gini ne sirikal kende to kanyo to walala. Nikech kaka owadwa Victor osewacho ni nitie gima an owuon kaka japiny onego bed natimo, to an owuon kaka ja community atimo, to an owuon kaka ja sirikal atimo. Mondo koro ka wachopo mbele kacha to wan kamoro achiel wanywako ne gini. Koro kuom wacho adier nitie kembni ma pod golo plastic ma sirikal otamre. To sirikal kake wacho maber 2017 sirikal nogolo jwala. To gima ber ni ne gichiwo alternative. Nikech an kaka japiny anyadwaro adier nawera gi tiyo gi jwala, lakini nitiere alternative mane ma gimoro maduoga penjra. To ka nitiere alternative kendo nyiso ni ka alternatives nitiere to kendo gin available at affordable price ni kadhi e duka tanyalo yude e bei maber ta anyalo dhi kawo mano. Koyuda katiyo gi jwala, ng'ato konena katiyo gi jwala ma sirikal otamore to entiere gi right mar tera kanyo, tera mbele. To ka ber onego bed ni wachiwo fine koyude gi jwala ma sirikal otamre kata 500. As long as ni sirikal ochiwo alternative ma onego bed ni watiyogo. To gima dalam ni sirikal otim, an katemo wuoyo kaka ma embraces lifelong learning. Inya paro in the late 90s, early 2000s, ne wantiere gi outbreak mar HIV and AIDS. To inya paro ka ne wantiere gi ginene, ka wadhi e universities, wadhi e colleges, ne wantiere gi common units make HIV and AIDS. Ipani ang'o momiyo sirikal notimo kamano? Nikech sirikal ne dwaro ni kila ng'ato ng'e ni gini en pandemic, gini en tuo, to wanyalo dak kode nade, wanyalo jikinga nade. Mano ne late 90s gi early 2000s. Inya paro 2019 to 2021 ne wantiere gi COVID-19. Tineno ka awareness nobedo mang'eny, ma kila ng'ato nong'e ni COVID nitiere, to nitiere okang' mane sirikal otimo. Koro as at sani, gima wantiere go en climate change. Koro an gima daher ni sirikal otimo, to katemo luwo nikech an engage sana gi universities, gi colleges. Sirikal temo go okang' ni gi introduce environmental conservation, environmental science as a common unit. Bedo ni itimo finance, bedo ni itimo engineering, but wantiere gi a common unit on environmental conservation. Nekech gini, ka wacho ni wapuonja, to kwa biyude. But ka wapuonje, to donje chuny ji. Mang'ato wacho ni ineno kaka inyalo loso odi mabed maler. Miwach ni odni to kawuono aloso. E kaka inyalo loso alwora mari obed maler. Anyalo weye gi kanyo. Nikech mano oriwo kata mana tong'o, iwacho ni ka nitiere kata mana lum ma bende dongo, ere kaka inyalo ng'ado lum mano mar mondo mi tuoche migamo kaka malaria kendo mondo mi kik roch kata mana chiemo. Labda ka amedo gimoro matin. Inya paro kata mosquito chon naneno ka ne nitiere yiende mane dawa gi nitiyogo. Opono kasto dhi okete beshen to keto gi pi. To riembo suna. Koro aparo ni gima be onego bed watimo e community ni indigenous knowledge. Ginene moko machon ka, gik manotimo chon mane tiyo, mono bedo sustainable, kaka nyamino Atieno wacho, Stacy. Wanyalo neno kaka pod warwako gi
e gik motimo sani mondo wabed gi that sustainability. Ero kama na inya keni Stacy ni pachi debed mane kotenre kod okenge kata mnongala mabende piny owacho nyalo chwalo mano mar bero aluora e pacho ka nitiere moko kuom chike mabende osekadhi kaka mano motenre kod jwala to jwala makamako pod waneno gi e chichni magwa king'adonwa kata mana skuma pod waneno kata mana kiketonwa skuma e jwala. Dibed ni samoro nitiere duonde bende mok tim kata mana tijigi e yo malong'o koso nang'o? Hapa ni Sharon, mana kaka wasewacho, Kenya ka wang'iyo en piny manigi chike, achiel kuom chike mabeyo te e piny mangima, mak mana ni ng'ikruok ma sirikal wabedo godo en ni wasekoso jiwo chikegi. An gi pacha aneno ni gima wanyalo timo gi sani en mana jiwo chike ma waseketo mag rito alwora, kendo jiwo jopiny mondo one ni ting' mar alwora bedo ni en ratechgi, ng'ato ka ng'ato nigi ting' mare. Ka watimo gimiluongo ni tragedy of the commons, ni an atimo nikech ng'ane timo kod mibadhi. Apani mibadhi en achiel kuom gik magowa piny ahinya. Ka jomoko imako to en odwaro ni ogol asoya. Koro wan kaka sirikal nyaka wati e yore maketo ayanga miluongo ni transparency, accountability and public inclusion. Sama waselalre gi jopiny to wayudo ka ting' bedo mayot sama wadwa ni wajew chike makamagi. To kopogore gi mano, apani sirikal bende onego bed ni jiwo chike mag kelo mwandu ei Kenya kata mawuok e oko mar Kenya. Nikech nonro ma osetimo mar plastics ni wayudo ni odonjo e Kenya ka oae pinje maoko ma achiel kuom gichalo kaka Uganda. To gidonjo koluwore gi our porous borders, ginyalo donjo through nam kata e borders magwa ma bende mibadhi ng'enye. Koro an gi pacha aneno ni wajiw chikegi to waduok mibadhi chien ka walalre gi jopiny ni ere kaka wanyalo ng'ato ka ng'ato nyalo kawo ting' mare e yo mar rito alwora makare. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya. Asomo moko kuom ote ma bende nitiere ka mana mapiyo piyo bang'e to abiro bedo kakawo pacho mogik kaluwore gi thor wach ma bende amuno nitiere godo. Kanyo ombosa oke jaka bondo gi in gi an kaka minende to kinyala benano Emmanuel kiwuok Udira iwacho neno chenro yo makare. Wycliffe Yogo iwacho ni neno chenro kintiere Kagan Kowino. Iwacho ni in bende in jalnor ma bende kedo kod alwora. Iwacho ni Kagan koni isetemo advocate against kuoyo mikunyo ya ochewa lakini jopiny otamore mi lwedo. Koro en lweny miwacho ni loyo tek. Tang'eni Kagan nitiere kaunti mano ma Homa Bay Stacy. Ibiro bedo kaka kedo gi chal mar wach makama. Adar mar mondo ng'ete chenro makama kintiere kaunti ma Siaya. Atika negi wach mogik odiochieng' kawuono bende par ne oganda ahinya mantiere kaunti ma Siaya. Odiochieng' bende hingo odiochieng' kaunti ma Siaya obako nyasi makama giko tieko. Okay, erokamano ahinya ne jo Kanyana. Erokamano kuom winjwa. Mondo ng'ato ka ng'ato ong'e ni onyalo timo gimoro malok alwora. Kik irit ng'ato mondo timni kata sirikal. Ineno ka sirikal mibadhi ohingo. Gik moko mang'eny timre to ok giling' aling'a. Samoro gin girito mana kura marwa. Koro in iwuon kama intie. Ka oro biro hinyi, obo hinyi wuon. Jasiasa to en gi gire moro motimo go gike. Koro kari moro, losi pidh yien, ket matunda, to kipidho yien, ing'eni yien idwa pidho ni idwa timo gang'o. Ti joma pidho mondo gi ous round polo obi otim ang'o, to nitie moko manini. Koro kipidho kata mago, tiwe indigenous trees moko be bet e iye matin. Matunda moko bi bet ge dala ni ma nyithindo nyapono, ji chame dala be. Mane madawachno, to agolo erokamano ahinya. Uri maber. Erokamano. To kaunti ma Siaya ubago nyasi mar odiochieng' ma kawuono kanye. Bende nitiere gi nyasi kaunti ma Siaya mar hingo odiochieng' alwora. Victor. Okay, an riwruokna wan gi tree planting, gi sensitization and awareness Majiwa primary school. Asto bang'e godhiambo wadhi romo gi jo pikipiki gi boda wadhi sensitize gi create awareness. Watima kiwano ok partner gi county government. Erokamano ahinya Victor kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa. E kaunti ma Siaya bende wantiere gi jofwambo magwa Nyakorom Gajwang' aneno kanyo ka George Amolo nyisa ni odiochieng' ma kawuono gibago kata mana gihingo odiochieng' alwora kamoro mong'ere kaka Kombo Beach mano dho wath mano ma Kombo. Koro Victor in gi langi kanyo kata mana kaka jo Wi Forest dho wath mano be kaunti ma Siaya ema bende ibiro bed ka ihingo odiochieng' alwora. Stacy kintiere kaunti ma
wuoth debed mane bende nitiere jal ma bende nacho ni Kagana kanyo bende kuyo osebedo ka kunyore matek miwuoro koro bende lose kotenore kod mano gi mamoko. Erokamano ahinya Sharon. Aselero chien kanyo kaka weche mag kunyo puoyo e yo moko winjore hinyo alwora kod ngima mar dhano kata ngima mar le. Kendo achaka jiwo kawacho ni sirikal mar Homa Bay sani koro loso chik miluongo ni Sustainable Sand Harvesting and Mining Activities and Environmental Conservation. Agombo mana kwayo jopiny ni yuto mar kunyo kuoyo ahinya ok ane ka kelo ber e ngima mar jopiny nikech iyudo ka kuoyo wakunye to 1,500 e gima donjo ofuko ni to oweyi gi lo mokethre mok nyal nyak kod mok nyal kelo chiemo. Akwayo ni wa divert activities mag e yore mag pith kod e yore mar rito alwora kata mana yien en mana pesa. Ere kaka yien en yak mar lopi oduogo to bende pesa bende timang'o gi kunyo kuoyo ma iketho lopi iuso pesa iyudo yuto matin to kendo nyak mar lopi bende ketho. Apani koro kwa pime ratil to waneno ni mane maber molo mane. Kopogore gi mano to atemo akwayo jiwo kendo jo Homa Bay ni wameduru mana wuogo oko kaka wasebedo kwatimo ka wasupport sirikal e yore mag rito alwora kod kor lwasi. Kendo sani sirikal ma Homa Bay bende oseketo ayanga kata ogero ofis ma jopiny nyalo goche nono ma iluongo ni toll free number Climate Change Information Center ma wanyalo go simu ka wang'iyo chal mar kor lwasi e odiochieng'. Inyalo penjo ni to kawuono wadhi bedo gi koth koso wadhi bedo gi chieng' koso wabo bedo gi oro e ndalo mane. To kopogore gi mano disasters manyalo bedo kata chandruok mineno e weche mag kor lwasi inyalo go namba no bende kipenjo ni ere kony ma anyalo yudo kendo anyalo mana kwayo somo Sharon kiyie na toll free number mar Climate Change Information Center en 0800 08000000870. Simbi imako kochakore saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo kendo sirikal temo ng'iyo yore makoro wanyalo bedo gi ni simu ni donjo 24/7. Erokamano penjo mambo biro bang'e wanyalo mako simu e namba machiwo no ka wamedo lalre gi jopiny. Erokamano ahinya Sharon kuom rwako kaka sirikal mar Homa Bay mondo walalre gi jopiny mondo bende wapuonj jopiny e yore mag rito alwora. Erokamano ahinya Stacy Atieno. In bende agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kod Onagi mano director ma Kojolo mano mochung' weche mag alwora kanyakla kod bunge e kaunti ma Homa Bay. Johnson Ong'anya in bende ami thuolo mar wach mogik watiko chenro makama. Buore Nairobi ka bende nyiso ka ponono ni untiere gi chenro odiochieng' ma kawuono mar hingo odiochieng' alwora. Buore ok nyakoso, buore headquarters mano gima nyawacho. Koro wantie gi programs mang'eny kawuono. Wantie gi tree planting Kenyatta University, wantie gi tree planting University of Nairobi. Wantie gi clean up matimre gi community members area mar Kasarani Santon area. Koro jok mantie machiegni kanyo nyalo join. To beyond that gima daher wacho ni aduoko no erokamano Ramogi TV. Ineno programs ge mamiyo jowa ng'eyo niya kawuono wantie gi environment day to onego bed ni warito alwora wa nade. To kendo ber nikech wawinjo kuom Victor, wawinjo kuom Stacy be. Gik mang'eny timore, nitie gik ma sirikal timo, nitie gik ma wan owuon kaka organizations be watimo. To ber, media houses be konyowa ginene relay this information in terms of advocacy. Koro ber ahinya. Koro gima datiek go niya. Ber iwacho ni well done is better than well said. Mano gimane Abraham Lincoln nowacho. Gimoro kotim maber, ber moloyo gimoro ko wach maber. Koro kaka wawache ni wadoguru kama watiye. Kaka ansane awuok kata dhi mana Kenyatta University. Wadhi wapidh yien. To koro bang' pidho yien, we waket empowerment around that. Be it women empowerment, be it youth empowerment, be it children empowerment. Nikech lifelong learning mar environmental conservation goes beyond us. Donge? Nikech wan kaka wuono kinywa onge nitie nyithindo madhi biro. Mi wapuonjgi maber mondo kiny kata ka gibiro to giyudo ka waloso. Kuom mano te dago erokamano ne jok mosenenowa. Tang'e ni gini pod waendelea, ok en giko.
Agora kamano maduong'. Erokamano ahinya. Wamudo go erokamano ahinya. Thuolo mar twak kod onagi. Kata kamano Mjwanga moro mabende gi dholiech wacho ni action speaks louder than words. Kik bed mana ni walosa kaka yiem nono. In bende kama intiere, kata mana kineno ka ng'ato obed kata mana pot rabolo. Nego bed ni nitie kama kare ma nego bed ni iketogie. Sweets nyithindo kwasetiyo godo bende waneni waketogi kama ni kare. Kok kamano ting'en mara gi mari mano mar rito alwora mar mondo mi kethruok mag alwora motenre koda lokruok mar chal mar kor lwasi masani hinyo oganda e pacho ka. Hinya to hinyi waneni waritore e yo makare. Sa 5 odong' dakika 5 nyakwarom Gajwang'. Wang'eni mathoth waluoni odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono nitiere twak ma kanyakla ma bende warito e kind jatend migepe e pacho ka mano Musalia Mudavadi kanyakla kod manend Prime Minister e pacho ka mano Raila Odinga. Ineno kanyo e tipo mano e apis Mudavadi ma bende rito twak ma kamano ma bende higeno odiochieng' ma kawuono. Kineno oket podium sare achiel mar Musalia Mudavadi, achiel en mar ogai mar Azimio Raila Odinga ma bende odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka ginyiso jopiny chal mano mar Raila Odinga, mano mar laro kom, mano mar AUC. Ineno ka chenro ikruok dhi kanyo makare, ywecho bende timo kanyo. Twak ma kamano nego ni chako e kind thuolo machuok. Wantiere gi jofwambo magwa nyakwarom Gajwang'. Wawinjo ni odiochieng' ma kawuono Mudavadi ma bende jotend migepe pacho ka kendo jatend migawo mochung' weche mag limbe pinje maoko obiro bedo kowacho ang'o kaluwore kod dwaro mano mar ogai mar Azimio Raila Odinga, mano mar laro kom, mano mar AUC. Nyakwarom Gajwang' we aluore gi kanyo no kan kenda mana ka pile nantiere gi jowetena mano Cleophas Oluoch, Joyce Oduor, jota chenro odiochieng' ma kawuono bende nwantiere godo ka director marwa Ubado, wantiere gi Rosie Gine kinde mamoko Liz. Wagonu erokamano kanyakla kod jomak duol jopiche gini bende aneno ka erokamano ahinya. Kiny bedo odiochieng' ritri mar mondo mi wabed kod ngima makare. Orituru masani nyinga Sharon Ong'ao. Twak ma kamano warito kapo nono biro bedo kotimore kind thuolo mabiro wabiro bedo kwa kawe achiel kachiel. Kik dhi mabor.